skul ni moko kuom MCAs ma Migori ywak ni od burano ok osebedo katiyo makare thuolo mar higa achiel mokalo. Kata kamano, tend od burano to omako chung' motegno ni tich tiyore makare od burano. Kaluwore kod chike mapacho kae MCAs omi tije adek. Mano ma oting'o loso chike e od bura mar kaonti, chunyi lo ganda moke wards magirito, kaachiel kod dong kaka piny owacho mar kaonti koro tiyo. Penjo en ni bende MCAs obedo ma Migori osetiyo tijgi kaluwore kod chik to od burani bende osechiedho makare nyaka ni tim yiero maduong' mar higa 2022. Wasekadho Budget Appropriation Act ariyo, wasetimo nyaka Supplementary Appropriation Act, Revenue Administration Act, Finance Act, one a process by reviewing the Disability Act. And any time is coming, my members will come together to change the leadership of our assembly. As it is today, that leadership is bad and it has to be changed. Tugni matin makoni ka koni yando nenore. Beni ma Migori kinde mar higa achiel mokalo kama kuom MCAs ne ogol oko committees mag od burani nikech nenogi kaka jogo mobalo kod tend piny owacho mar kaonti. Ok anyal bedo ni abed gi gavana e bed to tija en oversight. Oversight e tija, oversight en penjo. To en adieri ni samoro kipenjo ng'ato mang'eny to onyalo kawi ni pinge. But an adwa kono gavana ne onge kod problem. Jatend kweth maduong' od beni ma Migori kendo uma wach ni MCAs moro mabich maonge committees mag od burani ok lunch dwaro margi mag bede committees. Committee be kata ka giwacho nogolgie. Committee nyaka indik barua kidwa bede iye. To ka ok indiko ni ibiro gi thuon tithiano, koro ng'at thuon gi thiano nang' ne mi ibede committee nang'o. Ok ji ng'ato wuoyo. Moko kuom MCAs maonge committees mag od burani osechwalo ywak margi e doho. MCA ma North Kademo Limo Bonyo wacho ni od burani ma Migori odi kod tend piny owacho mar kaonti ma Migori kendo giti thuolo wach na tend od burani to koro kwedo. Wan gi assembly ma ng'ato ok nyal wache pache. En assembly ma kikelo pach jopiny kaka koro mwawacho mag weche mag bolea, weche mag kothe moko chopogi. Ki idwa wuoyo assembly no kokadho kuom statement, tikoni ni statement no kenyal somo nikech ineno ni pingo gavana. To mane tich MCA manoyier. Ka ng'ato nyalo tugore wacho ni assembly omak captive gi executive. Hapa ni ber kowuok owach ni gima kama notimore to aneno ka idwa kale akala yo marach. Ywak bende osegol kod moko MCAs ni chenro mag twak e boma Migori osebedo mana kadhi kidam nikech MCAs ok chope kwangi e twak od burani. My assembly maunge seche duto temo osedhi inyo mani no business no quorum. Nyiso ni members obedo demoralized nikech sittings mosebedo go e higa achiel mokalo tin moloyo adjournments mosebedo go. Ngeni kane SRC otugore ogolo pesa mar sitting allowance mar bete quorum. Koro waheshimiwa pesa moro bedo modich kata gi committee activities. To quorum ok ni ka quorum onge to dang' wach ni onge business mosetimo. To ka businesses gi wasetimo to nyiso ni quorum osebedo to kadichiel samoro quorum nyalo bedo maonge. Ok ni en gima koro dang' wach ni onge nikech ji ok dwa biro tich. Kata ber ni midhiero makoni ka koni osebiro kwako od burani tendo bende ma Migori wach ni koro gikore mar bero chenro magi e higani. George Juma, Ramogi TV, Migori.